Kamati nokoni gibago romo gi jolony mag yedhe mar yudo ler ewi moko kuom yedhe nego kute mikoni chal ni kelo midhieche mag tuoche ne jopur matiyo kodgi. Jatend migawo mar pur manotelo ne romono koni ayanga ni yedhe ma ok opuodhi osebedo ka donjo pacho ka tok chik kama kuom gigo ma gichano twak en nono moko kuom yedhe mitiyo go e pacho ka to kum e pinje maoko. Yeah, thank you. Member of this committee. Hapa tunajadili mambo hayo ya hiyo madawa ili tuchukue mambo hayo kwa kidani, tuangalie, tuone ni vipi, tuone ile madawa kama iko na kuna uhakika wa hiyo maneno ya kusema ya kwamba hiyo madawa inadhuru mifugo na inadhuru watu. Kwa hivyo leo tunajadili hiyo maneno ili tukijadiliana tuwe na uhakika ya kwamba tukienda mbele vile tutafanya. The levels of awareness depend a lot on the extent to which farmers get the messaging. And we have a problem as a country. Our extension system is not really working. The minister has a lot of work to do in consultation with the county government on education of the farmers. The extension services in this country are very, very way down the standard. So we need to engage younger people into extension, because the last time the ministry seriously engaged or employed was in 1989. So you can imagine all those fellows have retired or they're retiring now. And now we have a huge gap. We need to engage or employ younger people to do extension in this country. Club mar Gor Mahia keto pachgi mar loko loch e piny mar Egypt e kinde ma gibiro rakore gi club mar Al Ahly telo mar ariyo tuke mag CAF Champions